Wacho ni pek mar ngimani nitiere koso ooyo? Wachako timo nonro ni wagole gi piny e gweng'. Gima wagole king'iyo kaka Kenya obedo, wachako gi village. Sample wano kata koro awach ni ji kaka gweng'wa nyocha kane watimo nonro to otere e sub counties te kata constituencies te. Wawacho ni e constituencies abiriyo mantie Kisumu County nyaka bed represented. Yani nyaka wayud ng'ato magolo pache. Wadhi e ward, ward gi be wakawo te. To e ward samoro koro kaka marwa ma Nyalenda B ward, inyalo yudo ni kang'o oyuk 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 osek gine sama wayuko gini kech itime random. Nyaka ang' ikwanye kata ng'at achiel dunga, ikawo ng'at achiel kilo kaka ipime, ikawo ng'at achiel bende goto wak ka, ng'at achiel samoro odhi kata gweng'wa ka puothe. Inyalo kawo ni e ward no wuoyo kata gi dhano 10. Kech matinie mogik ma waketo ga ni dhano bedo 10 kiwuoyo e ward. Koro sama ikawo pache no to wan be chak iidhe to obire e sub county level kata e constituency. Asto chak iidhe obire county. Kiidho county to obire e national level. Kata, not national, odhi e regional regions kata provinces machon. Asto koka ikele atamalo 72 makoro en overall. Kwadwa ng'iyo 72 ni, inyalo kete nywagole e region wise manywa golo ne jopiny. Inyalo yudo ni kaka Nyanza province kuom even though ni national wan gi 72 maywak, to i Nyanza en 82 manye en maduong'ie moloyo. Western cha nye en 79 manyoluwe. Matinie mogik.